gan kod wenda kaka ne Lydia osenyisi kinde mano kelo ni weche manyien an kod Zachary Mugah Odumonyang mano no bedo jakom mar duond bura mar ODM e gwenge mag Kabondo Kasipul an ka kod Omullo Junior Omullo nyakwar ojijo teko Mulo diloso lo Kenya Kwanza kata lo serikal wadhigo kod mbaka nyakwara Ramogi kendo wadhi ng'iyo ni to gin ang'o gini hie matimore siasa mar Kenya gi kinde ni nyowa winjo ka jodolo owuok tung' mosuo ni serikal chal ka gima okwach yo gik moriere manyalo kelo gero n'oganda jo Kenya kopogore kod mano bende weche mag siasa koro mako mach ka duond bura mar ODM chano yiero margi mag jotelo mag kor gwenge mopogore opogore to kopogore gi mano bende nyakwara Ramogi weche mag siasa makaluo bende nyo omako mach ahinya to gwenge ma Migori kama jotelo koni noluonga nokoluonga no yiena monda awuo noko yiena monda awuo mago gin weche manitie ka nyakwara Ramogi duto te gin siasa to kwago mbaka ting'eyo kama owinjo bed ne erieyo mondo piny odhi makare ma en Ramogi TV Ratil chakore sani machiegni ahinya Zachary Mugah erokamano ahinya amoso nyakwara Mugah yuagne oimore uru erokamano ahinya machiegni Omullo erokamano George Bati kuom rwako kae wamoso jo Ramogi ni ukwe uru kendo ruoth obedna iwacho ni odowedna chi ruoth oting'na malo erokamano ahinya wachak gi siasa kata gi weche momako piny Kenya nikech time bende ng'adore to gima wanyaka watim ni nyaka wang'is oganda jo Kenya ni to Kenya dhi kama chalo nade bang' thicho kori Rigathi Gachagua kuom thuolo mokwongo nyo giromo gi jatend piny machon kanyakla kod jatend piny masani e nyasi mar alam kwayo maduong' mar Uhuru Kenyatta mane ni jatend piny Kenya nokone ji owere gi siasa mag ukabila kendo ji owuoth kaka joka ng'ato Rigathi Gachagua kawuono omakamen kod sirikal ma okone moko kuom jogo ma siro lwedo jatend piny William Ruto wuoyo marach ne kanisa nogolo duondgi kawacho ni sirikal miriambo pong'o Omullo Junior ni sirikal riambo mapok nodwaro yudi mano kaluwore gi duond kanisa okan mano jodolo ma kanisa jokopere nowacho ni sirikal ni miriambo ng'eny dobed mana sirikal mamalo kende koso kata mana sirikande ma counties bende nitiere gik moko ma gisebedo ka giwacho to ok gitim mane mondo wang'iyo gi kinde ni kawachako twak maro Omullo wachak kodi in mibiro ka ilo sirikal uriambo George Bati agoero kamano ing'eyo kende miriambo mane ma jokopere wacho nikech inyalo paro ndalo ma ne Yesu biro yalo injili nitie joma noyie kuome to nitie joma nok oyie kuome joma ne dwano wargi joma ok dwano wargi nitie joma pingo ng'eny koro jo kanisa nigi teko kendo ginyalo pingo sirikal gima gineno ka ok ber negi lakini kaka ne giwuoyo weche mag miriambo ma giwacho ka nitie gik moko ma gimedo kaka seche ma giwacho ni wach mar medo higa mar president to 7 years ne giwacho ni gino idhi kal e od bura to gino ging'e maber ni en private members bill mano okel gi cheragei to kano dhi e public participation jopiny notamore kodhi e senate kucho joko odire oko koro mago miriambo ma gimbeye gimedo koro miyo kerno nyisogi ni kata kubedo ni o accuse ni an ni gik mowacho go to umbo unyalo bedo ni umbo wacho gik moko dhi kare koro wach miriambo magi wacho no to an akia nikech sani kwediti e Kenya sani economy neneno ka inflation rate ni 2.7% ata malo 2.7 mano nyiso ni economy bedo stable sani ineno ka cham tie ineno ka bech gik moko dhi koro gimodong sani meneno ka pod watemo timo matek en mondo ji obed gi pesa ofuko kech ng'eni economy ndi gimiluongo ni jomotim economics nyalo nyisi nitie gimiluongo ni choice nitie gimiluongo ni scarcity nitie gimiluongo ni opportunity cost koro scarcity ka resources pesa onge go ng'eni den wan gi pesa te maber mwanyalo timo go gimoro amora deni dikoro onge ng'ama ywak lakini kech pesa watin go nyaka wabed gi choice seche mowacho ni wadho kelo sha shift makoro ni wakelo ni mano nyiso ni en choice mowacho ni ji te nyaka bed gi universal health care ji te nyaka thiedhi seche mowacho ni wagero ute mago choice ma government gik mane gichiko jopiny itimo sama itimo gini nitie gimiluongo ni opportunity cost gima do bed ni kade ok wakelo health ni to nitie de wabedo gi political capital de ji oherowa ne ji wacho ni NHIF cha wabedo ga beda de watimo gik manomol de koro ji pakowa lakini nikech wakawo gimiluongo ni radical measures gi wachenjo gik moko
kaka dwarore wawito gimiluongo ni political capital. Koro ji ywak nikech change and painful. Seche mo kelo change ji nyaka wuo kata joko pere nyaka wuo ng'ata hata nyaka wuo, lakini mbele kucho gimoro amora dhi bedo maber nikech technicalities mantie kaka shift idhi loste government nosechulo joma nitie gop gintie gimoro amora timo maber. In the next 1 year ibodo ka koro ji pako sirikal ni ma ing'e ni siasa wacho ga ni a day in politics is a long time. Koro okinya wacho gima kawuono ni ma kawuono pinyo kadhore, lakini nitie gik ma pod dhi timore kaka dwaro. Jo kanisa samoro luoro wach mar tutatenga tutafanya magi feel ni ang'o mosemono gitimore ma tutatani ang'o matimore kata in kami weni Omullo donge tutani odwa bedo mang'eny samoro ma jo kanisa ang' ne penjo ni to kawane mano wasiru gi duond roho kata kano wayie kodu kaluwore kod gik mano wacho to kwane kama gotimore ma dong koro en miriambo kwani gidwa ni wawach ni tume ing'e ni seche ma pod waloso tuta it means ipango nitie budget ineno ka budget ma 20 finance bill ma 2024 cha jinogore mo wita oko finance 2023 nchotere court ma nche koko yiene ochako tiyo oshuru wadhi golo kani ing'e seche ma government seche ma president wacho ni odhi loso ndara ni nyaka wachno ogolo pesa maromo kama dhi loso ndara timo kama dhi timore kama koro tutano mano onge to gimanyisi ni kanisa waluoro sana kendo kanisa gin joma ber to kanisa be nyaka bed ni gin gik ma giwacho ben gimo chomo ter ken tero ji polo ji odhi e polo gimoro ni gimbe gidwa donjo siasa onego bed ni siasa gimbe ogigo siasa miluongo ni playing to the gallery giwacho cha gimoro mag gi evidence ni wan kaka jo kanisa watamore kaka nitie gik ma giwacho mana yiego wach mar mako ji mar ndiyo ji iluongo ni kidnapping ka gi nek moko mofofoka mako gik ma onego bed ni ok timre seche masani mano president onego wuog oko mowacho ni wach mar mako ji mar nego ji mano nyaka rum gima ne giwacho adier kendo ma giwacho maber ni corruption to nitie county corruption tie national government to president wacho ni mambo ni matatu ni emo dwani mondo tim mondo wang'e ni jomoko makwelo makaw gige jopiny onego bed ni mako itwegi e kucho koro nitie gik ma ginyalo wacho adier lakini moko megi wacho ni nitie miriambo nitie wach kia 7 year term mago to wambe wanyiso gimbe giwer yambo odumo nya machini Zachary erokamano serikal riambo erokamano George Bati mana kaka owadwa Omullo Junior sebedo kawacho duoko no to gine monego gi losi kata nonego duoki ni geching'e ni kaka ja Kenya kwanza udumo japiny ochung kama ochung'e wacho ni gini to kang'e kaka japiny gi wang'a mar siasa to ok riemb kama ing'eyo ni George Bati wan kaka jo ODM nitiere gima very funny madwa na wachi kapok awacho ni serikal riambo kata ok riambi awinjo ka wuoyi matin Omullo Junior dhi mbele mowacho kaka serikandi no dhi maber kendo gidhi loso gik moko mane giwacho tado na wachi ni wan kaka jo ODM serikand no wedho riambo kata ok oriambi to ing'e ni jo kanisa onego ore matin gech ing'e ni in the recent past jo Kenya kwanza kendi giwegi serikand ni koko tiek about 2 years manyo giloko gin giwegi kapoko be obudho ni anaparo ni jo kanisni onego ore mos nikech nyi neno ka jo Kenya kwanza kotelne gi president margi William Ruto nyo wuoyo ga gombo wuonya lego mondo omegi experts moko manok mondo revert ochumi mar piny Kenya okony gi loso gik moko maricho serikand gino koro miyo kata mana weche mag SIFT SHA Omullo wacho gi aparo ni neno ka weche mag thieth gi ok dhi maber kendo jotuo chandore kabisa kuom dar mar ji kwae NHIF kadhi SHA tine ni serikal nyicha gi kawo loch to gionge mpango malong'o mano momiyo ne wawacho ni ne gimayo watelo wan kaka jo ODM dine wabede telo mane gimayo wa gi thuon to gik moko mag mugomo kia mag laktache mugomo mag jo wasugi dikoro onge to kata machiegni ni ibiro neno ka jo Kenya kwanza gi biro chako olowa jomoko manok experts kaka migawo mar thieth kata migawo mar somo kama migoso gamba nitiere aparo ni sani neno ka penj mar KCSE timo to ku mar penjo timo newa ok inyal pime gi ndalo matiang'i kata ndalo mane magawa minister mar education koro mana dwa na nyiso Omullo Junior ni serikand gi ni ombemore gi piere to kapok ombemore to wabiro wuoyo gi wuonya lego mondo ng'e ane gimo nyalo timo
kata konyalo ol gi experts moko kendo manyalo revert sirikandni mondo dhi mbele makare. To wa jokanisa bende onego read from the scripts. Onego gine situation manyo Kenya nitiere kanyo sirikand Kenya Kwanza ni gore piny. Mawono jo ODM mano olo gi jomoko mondo ochunggi. Koro gin bende giriere tir galamo mar kwe. Giwe jimbo tulo kendo mara jomoko bedo kidnapped, mara jomoko timore nade. Gin gi lem ni sirikand Kenya nyo osedoke path maber, manyo wahae war path, kendo koro sirikand Kenya nigi kwe. Koro kwene ma jo kanis ni olem nigi. To ka gidwa kelo weche moko mang'eny ni gibe gilawre gi sirikal, to mana paro ni gikia gima gitimo. Erokamano. Erokamano ahinya. In kama intiere Zachary, iwacho ni king'iyo mos neno ka ODM e yath kata dereba madhi duoko sirikal ni, manyiso ni sirikal ka en Kenya Kwanza kende to onge kama odhiye. En odhi bedo ni en sirikal maonge gima nyalo timo. Ing'eyo ni George Bati kata ka an gi counterpart na ka moa e Kenya Kwanza no Omullo Junior, to onego bende uneno mbele. Sirikal nyicho osepodho. Magin giwegi manyicha gisego sirikandgi ni piny. Through kijende mathindo manyo gitiso ni jensigi. Nyo gi loko loch. Tigini loch koloki pinje moseloke lok. Mondo mi sirikal chak chungi mochumi dhi maber, odwaro experts. To jo Kenya Kwanza onge gi experts. Ang'wen manyicha waologi ka. Emineno ka migepni magitelego bet dhi maber matin. To migepni modong' sani mag somo, mag health, mag agriculture, gima mokogo ostagnate, onge gima dhi e mbele. Koro ageno ni machiegni ni nyaka beni jatendgi President William Ruto pod biro kwa Winyalego mondo ong'iyane e ODM kanyo kinyalo yude experts moko kendo mondo konygi dhiro sirikandgino mondo dhi maber. Ng'ama kawo credit Omullo? Ing'eni George Bati, aneno ka Zachary man chairman mar ODM go agoge, ting'eyo adanyise ni chak mosepukore ok inya choko. Ing'eni election kano wasetieko. Sani ka gin e government ok ginyal timo gimiluongo ni double bet. Gin gigo double chance. Ni gin gi jopiny, gin e sirikal. Koro giketa ker keke. Tiendegi koka chich ni e government, koka cham. George Bati for information wonge government. Ni ka gina government to kidigi wacho ni keru president jite. To gimomiyo anyisi kamano ni onge expert magi wacho ni gidonate kata gimiyowa. Magi gin jo Kenya. Omullo dona nyisi ni party mar ODM onge government. Gin ratiro mar timo ne George Bati kiyie na ta dona nyisi Omullo ni party mar ODM onge government. Linga Zachary. Gima timore ni seche magin kako yere kaka jopiny nikech government ni samo yer government ok en government mar jomoko, en government mar jopiny te, joma nogo kura gi jomoko go kura. Mane mi obedo gi miluongo ni broad based government. Mano giminyiso ni wamosore. To samo wamosore nitie joma obiro gimbo migi lemo opogore opogore. Mago winjruok mantie. Omullo Junior kiyie to broad based. Natimore nikech joma ne oketo gi pod itimo nigi orientation. Pogi bedo kom maber. Orientation nyaka karang'o? Gisetimo pod ging'iyo na timore e ministries go. Koro oling mos kikogo agoge. Lakini gima sani wan gi miluongo ni economic take off. Masani gimoro amora nitie maber. Kendo anyalo kwano ni kimiya thuolo tabiro kwano ni achiel nyaka par. Gima government osetimo, mpango mantie gi mpango mapok otim. Mane monego bed nanyise kaso wapango mos mos. Zachary ne nitie gi wach moro modwa wacho. Omullo Junior kiyie natada na wach maler very categorically ni ODM as a party onge government. Kendo wach broad based government ma udhigo mbele ko pedal around ni ok en gima ni kare. Nikech ing'e ni ka dipo nono ni nitie winjruok moro e kind party moro gi party moro kaka koro party mar ODM gi Kenya Kwanza, to there must be a mutual understanding mondike moyu maber mokete mesa mopedhi mowinjore on principles. To nikech sirikal ne podho pod waolo mana experts pok wachope kiwango ma wabed broad based government. Koro miya dona kete maler ni ODM onge sirikal. Ano katamora George Bati. Ayie kode. Kenda dona medu Omullo mondo nge, Omullo wa medika moro matin. Adona medika moro matin. Wa medika moro matin Omullo. Koro ko medo. Omullo medo ka moro matin. Ing'eyo ODM as a party onge government. Government en mar Kenya Kwanza. Kanyocho gore piny to gigo wangi ka nyiek min gi ma en ODM. Party ma bende nyocha ne opiem kodgi kendo nyocha ne gimayo mane yiero maduong' manyo kadho. Mane momiyo nyo wa ologi experts manok mondo konygi. To adona nyis joma nyo wa ologi gi. Koro gin jo ODM. Kiche ne gi resign positions gi my ODM
membership gi mar party mar ODM be negi resign. Okay. Koro magi jo Kenya manyo waologi kuwuok e ODM. Ing'e gima ber gi jo ODM ni gin gima joma loyal, lakini abada konye. Owacho adieri ni onge otas magindikore. Lakini ng'ene samin seneno nyako mi dingo wang'i, muweroru, mumosoru, muhagoru, mubedo, muwuoyo, mukelo dhok. Mano nyiso ni dhako no koro un kamoro achiel. Gimodong ni koro marriage certificate, mane position mantie kaka political affairs, mano koro watemo waloso framework makoro wabro ndiko certificate mbele ka, makoro ODM bro koro dhi nyuomore gi machungwa gi wheelbarrow. To gima kik chairman tem ni koro gole e it jopiny ni sama Opiyo Wandayi ma ng'ama iluongo ni ng'ama oluor kendo ng'ama ni close gi jakom, sama Mbadi ng'ama oher gi jakom, joma iluongo ni joma ina sako obedo donated kata ka giwache no ni koro gitiyo kodwa, mano nyiso maber, mano is a sign ni marriage no is there. Koro kata onge karatas ni en okokete marriage certificate, lakini mano jombo matayari jose wuoye madhok nwa sekelo ma koro gimodong en side certificate. Wako gambaka kama wacho ni wasiemo wang serikal mamalo nikech Omullo nitie serikal mamalo, Mugah nitiere oduon bura mar ODM madute winjruok moko nyalo bet moko ndiki, nitiere moko mabende ondiki. To kopogore gi mano, serikal mamalo kende ma pod ok otimo maber, ma counties otimo maber. George Bati kiyie na to mano penjo monego Omullo Junior emonego dwoki, to ningeche ichaki kawo serikal ni ginyalo tiyo to koro tich obagogi. An aparo ni devolved units duto ma ODM nie gi governors dhi maber. King'iyo Mombasa kama wane gi governor Abdul Sarif Nasir, Mombasa County uchumi mare dhi maber kendo pok wawinjo gima dhi marach. Kibiro Homa Bay kama Mikae Gladys Wanga tayo kaka governor marwa mwahero mamiyo, kanyo wadhi maber kabisa, kendo mano be manyo mineno ka jo ODM kum tich ne maber no nyocha kongese momile mo mar bedo national chairperson mar ODM mabro dhi tayo yiero mar grassroots manyi neno koro nitie koke bondo no to gi weche mamoko. Kata kidhi Kisumu nyongo tiyo maber. In general na wachi ni sirkande counties kunde ma ODM no dhi gi governors gi women reps gi senators kod MCS poka winjo ywak moro mantiere, to kata ka nitie to gin very minimal. Okay. Omullo mana sirkal mamalo Omullo gini tayo ne matabu thothe saidi. Okay. Tiende mineno kata ka koro jo university ogomo sani tijo. Ing'eyo George Bati, ing'eyo onego wabed jomowacho adieri kendo jomong'e gima timore. Nwandikore gi jopiny gimiluongo ni social contract, mowinjore gi jopiny ni mae gima wadhi timo, to mane gima kero focus. Kata ntie technicality, kata ntie ywak matin, lakini gima wadwano wakelo gimiluongo ni economic change. Ing'eni seche mowacho no wadabedo kaka Singapore, ok wanya bedo kaka Singapore kani wan watimo gik ma jopiny maber ne ji te, iluongo ni gima politically right, nyaka watim gima opogore. To nowacho maber niya, wadhi kelo gimiluongo ni universal health care. Sani national government gi county government ondikore gimiluongo ni jomiluongo ni community nyamrerwa, jo community health workers, health promoters. Kidhi Homa Bay ibro yudogi, governor chulo 1 shilling, national government chulo 1 shilling. Jogo ema pimo pressure, jogo ema pimo sukari, jogo tiyo kaka dwarore. Sani ng'ato kocho ne kata jomo tiyo konego bende dhi hospital. Namba 2, sani ji chulo 300. Ti jomo se register makata na nyalo nyisi ka wacha nitie joma dala mochulo 300 kendo thiedho. Sani ng'ato nyalo timne dialysis. Ibro timne tuoche midwano tim, joma nigi pesa ochul, joma onge pesa mondo yud thieth kaka dwaro. No wacho wach housing wagero Homa Bay onego beni koro ute gi dhi bedo lony. Ute watimo gimiluongo ni development mag houses kaka nonyiso jopiny. Sano ndiko ji 130 mano joma tiyo mjengo kuonde mopogore opogore. Namba 2 nowacho maber ni wadhi ndiko jopuonj. Owacho wach education, wandiko jopuonj 46,000. Sani no wamedo jopuonj 20,000 mago komilo jo interns gi jopuonj madwarore. For the last time in 4 years Ruto ndiko jopuonj dichiel. Samo wacho ni lecturer strike, joma strike dakteche gin gi right gi kech article 37 wacho maber. Sama jogo wacho collective bargaining agreement, mago agreement mane gi sign ndalo Uhuru Kenyatta, sani gibedo implement nyaka medgi kaka gidwaro sara imedogi. Ndalo Uhuru Kenyatta nokel jomoko mane uwuok pinje moko, dakteche moko uwuok Cuba ne thietho ka
macha dakteche jopiny sani wanodwa ni daktechewa ema mondo George but kiyie na radwa lero Omullo Junior kamoro kamatin ere gima Ruto osewacho ne jo-Kenya ma ok otimo ema ada penj nikech mbolea nowacho ni wagolo 7,000 waduoke 2,000 sani ji puro kendo ji counties ywak ni pesa gi ok wuog e sirikal mamalo mano nyiso ni sirikal ni tiyo maber gi counties maduong' ahinya kane Ruto dhi Nyanza kendo nodhi Western Ruto wacho maber ni wach sukari osekelo problem to wach sukari ni gope mane nitie ma muoro ni sugar awendo sugar mumia sugar ogolo te sani okelo sugar bill sugar bill ni sani jo sukari mor nikech company sani golo iro ji dwa ng'eyo kaka gitimo ing'e na dada penjora ne to ang'o ma jogi temo wacho ni timore e wach counties onego bed nigi mechanism ma gibedo monitored bedo oversight gi jo MCAs to nitie counties mang'eny nikech auditor kisomo auditor general report eto osekelo rangi bowacho ni nitie counties matiyo counties pod ok ti maber nikech iyudo ni pesa te ma gigolo e national government gitimo gimiluongo expenditure gichulo jotije sani iyudo development budget mar counties iyudo ka pod tin and iyudo ni 85% to 90% ichulogo osara mag jopiny itimogo expenditure koro sani counties ineno matiyo ineno ni magi to tiyo corruption pod nitie counties koro sani magi gik monego bed monitor bedo monitored jogore ne corruption lakini gimane jakom wuoye wach mar MPs mowacho maber ni sani ka 15% mar national revenue cha onego bed ni dhi account ne 400 billion to MPs dwa dwoke 380 mane me jakom wacho ni MPs koro nyaka tem mondo 400 billion mane ji winjore cha odok ne county George but kiyie na tadwa ni mondo anyiso Omullo na apart from bedo jasiasa an economist by profession koro nitie moko makiwuondo jopiny tadwa ni mondo aleri ni loss nikech ing'ene kane umayo waloch makoro utiyo gi thuon ni mane jal mane baba lungo ne chebo chietha cha nomayowa ting'ene ne wacho ni within 100 days udhi keto gik moko in place to within 100 days usetiyo 2 years 2 years ni oke gik museketo in place malong'o adona wachi George Bati ni kage wacho ni gisendiko jopuonj it is just yesterday manyine no ka lecturers gomo ni onge pesa sirkand Kenya onge pesa madiang' medgi pesa to giwacho ni gindiko jopuonj in addition to that George Bati ineno ka sirikal mawacho ni ndiko jopuonj ni budget manyocha ne jopiny ogomone mane joma tindo ka ogomonegi koka ne minister mar finance men John Badi no wacho no restructure alose maber mondo biong'i kipenge moko migolo oko gi kuon medwoko mondo duoke bunge mondo dhi mbele kiche piny Kenya sani pod bedo rand gi budget ma 2022-2023 koro ko Omullo Junior wacho ni sirkand ni is very stable tawuoro ahinya ni kata en ong'eyo ni sani counties ok nyal yudo pesa mimiyo counties cha gitimgo recurrent expenditure to kod development recurrent expenditure gin gichulogo jotich ginyiewo godo equipments manyalo tiye counties gi tiyudo ni sani jo nitiere lwenje kind senate gi jo counties gi council of governors ka jo senate kadho ni mondo med counties pesa to national assembly dage ni kik med jo counties pesa ni sirkand Omullo ni onge gi pesa koro mane mado na nyiso Omullo ni counties wa mowacho go te 47 e Kenya mzima pod ok nyal dhi maber ahinya in terms of development ningeche gitamore pesa kwame national assembly in addition to that gin giwegi gin Omullo Junior gini wayudo ni system mar choko osuru e Kenya kama sirkand gi choko go osuru bende ok ber nikech pesa mitimogo development ka oweyo miolo koa oko kuom development partners onego bed ni jo Kenya choko osuru kendgi giwegi maginyalo garamia go expenditure margi to mane motamo sirkand Omullo Junior mowuoye mang'eny no kapok wadhi e wuoye mang'eny siasa liet dwa bedo e siasa makaluo king'iyo kata kawuono wach mar yiero michano mar dundo bura mar ODM jomoko nyiso luoro ni nitiere kaka lawruok gi maundu moko neno nitiere pogruok ma samoro ji luongore gi dhoudi ma giwuoke ei oganda maluongore ni oganda achiel ma nyiso ni oganda ochimo kanye siasa mar oganda madwani mondo odhi komakore kamoro achiel mondo chieng' moro bende gine taya matelo ne piny ang'o matimore ei oganda onagi
samoro sani kuru wuoyo gi dhoudi ma kuonde ma ji nowuoke kata ng'ato kama nonyuole gi kama odake sani. Ang'o matimore e siasa machal kama? Ma nyiso ni oganda tegno e demokrasia koso oganda mbemore piny e weche mag demokrasia gi winjruok kata cohesion. Mugah, apani tibude siasa ka. Kanyo to aneno ni onge gima rach mosetimore. Kanyo cha wan Homa Bay kuma cha warwake Mikael Gladys Wanga. Baba nyocha biro mowuoyo gi jopiny kata kobedo ni sani koro dhi AUC to ne wan gi party leader manyien Professor Peter Nyang' Nyong'o gi jakom Gladys Wanga mane rwako. Ne gi ashwa wan yiero mar grassroots election mar party biro dhi maber kendo koko onge. Nikech ang'eyo kaka ng'at mosebudhe party ka National Elections Board biro chano yiero mong'ith maber. To kaka ing'e ni gima maber emilaro emithoni Omullo kata George Bati. Aparo ni joma laro kombego to nyaka gina ywaruok moko matin ka giikore ni yiero. Onge koko malich ahinya mosebedo notice te ODM kama diang' wawachi kaka neno jobondo. Apa ne jobondo ikore aika nikech ing'e ni kama ja ariyo kata adek dwa lare position nyaka beni wafuasi mar Omullo kata mar George Bati dwaro mana George Bati kar mar Mugah kamata dwaro mar Mugah kamata. Koro aparo ni mago to mana ywaruok matin mabiro bedo sorted out machiegni ni. Okay. To be ise winjo ni siasa moko nitiere ma ji wacho ni ng'ama kama wuok kama gik machal kamagi kopo ni magi odhi mbele e Uganda. Nyiso nang'o e weche mag siasa Mugah? Ing'eyo ni kaweyo yiero mar ODM mapod idhi tim mana at a polling station level. Yes. Tadona wache ni wan kaka jo ODM is a mature party and it is Orange Democratic Party mochung' ne democracy. Koro wan wawegi pok aneno ka kweda mag dhoudi go nitie. Nikech inyalo paro chien kacha wan kaka joluo ka ineno kata mana constituency miluongo ni Suna East wan gi ng'ama ok jaluo ma MP ma Jonet kendo setiyo for a long time kanyo ka joluo magone kura. Koro mano onge siasa mara kweda ma dhoudi. Kidhi Kisumu Town East tiyudo Sakil Sabir ma bende iluongo ne Onyango wuon mogo. Jogo osebedo ka yiere to oganda ne mar jo Asia tin kanyo mok dak rom kata 100 made yiere modhi e bunge. Koro wan kaka jo ODM to waparo ni waonge ga kweda ma dhoudi. Geche ODM en party making'iyo to omako Coast neno Sarif Nasir ne governor kucho. Omako nyaka Isbania piny Kuria, omako nyaka Kikuyu ka, omako nyaka Turkana, omako everywhere. Kata Kajiado ka governor ineno ka en ja ODM, kendo kata mana Narok Senator Ledama Lekina en ja ODM. Koro miyo wan kaka party mar ODM to kwane ka kweda nitie ahinya. To ka dipo ni nitie to nyalo mana bedo mar Kenya Kwisa kod Omullo Junior koni. George Bati ing'ene ipenjo Zachary ting'ene Zachary ok nya kwedo odgi nikech mano to odgi tambo ka dwa donje e dhaw mar od ng'ato nikech gima ng'eyo ada wuoyo in generality political parties gima timore kata ODM kata political parties te ing'eni political party onego bed ni bedo mar jopiny nikech jopiny emomiyo bedo en party to en gi jatende gi joma tiye. Gima timore parties nitie cartels, nitie jo mosebede kom ma gino giwuogi. Gin gima ging'eyo ni gin ticket tema koro girito ma giketo watchman marito ne gi ticket. To ticket no be ginyiewo. Koro jopiny ok yud chance mar yiero ng'ama gidwaro. Ibno kata jo mosebedo kiyiero kata MPs kata senators. So long as ni ing'eri gi the big man, ing'eri gi ng'ama ni malo, to iyudo ka jopiny kogo kura teno seringo dhi omo ticket to kitimo election ni to jopiny ng'at ma onego bed ni giyiero chao giyier. Koro demokrasi onge ga e chama gi te man to kanya luo ni en gima ibi ng'e ng'ane. Ibo yudo ni en kaka chairman ibo yudo ni chairman jotelo mobede party gi ok giyie ga change ok gidwa ga ni mondo oyud jomoko mabe bedo nyalo bedo kombego. Koro ing'eni gin kombe gi cha gibete to kendo gigere zaidi. To kata mobede kombe gin cartels. Gi cartels marach chairman gi cartel tinyo mobede bedo ma gin girito ni ng'ama favorable ng'ama nigi pesa cha ema gibe mane mimi no kedhi emine no ka ji odhi ga yiero e chama gite ji yiero joma ok konjo piny joma
gin gi tij gi onge tich ma gitiyo maber en mana ni gipidho jo party jo chama mantie kama matin modongi no kanitiere gimoro machalo gi ukatelism moro e chama ukatelism onge aparo ni ka entie to gin mana Kenya Kwanza UDA korgo Omullo Junior kono nikech ing'eyo George Bati adona bed very categorical kendo awach maber chama ni tinda budhe en chama mosedak from 2011 kupogore gi ODM political parties moko kanyalo wuoye nikech an member mar ODM koro an ang'e mana ODM kaka operate gi kaka deal gi weche mag election obed general election obed grassroots election obed by elections and therefore kadiang iwach na wuoye mar Kenya Kwanza mar Omullo okang'e kaka gitime Omullo nitie bro owuoye koro marwa ni sama ni bedo jakom Mugah nitiere jok mano ywak ni samoro nitiere kaka igajo gi jotelo manitiere kom ing'e ne George Bati gi manyaka ing'e party nigi ratiba kako timo yiero kendo nitiere National Elections Board mar ODM mapango mukakati duto mitimo go yiero kata mana weche mag security kaka yiero bedo handled kaka candidates nego obedi gi kaka onego bed ni gichulo pesa kaka onego bed ni delegates yierogi koro ratiba go duto party pango kendo kadipo nono nitiere ywak to wan gi party tribunal mechanism molosi kama inyalo candidate moro amoro yiene tero ywak ka en gi koneno nitie malpractice moro motimore to koro nyalo dhi tero ywak e tribunal mar party election tribunal nitiere molos maber moting'o lawyers mong'ith manyalo winjo dispute resolutions mantiere koro wan kaka jo ODM to marwa pod ywak okobede ahinya mago onge ng'ama nyadhi ga tribunal mowito case mago cartels ananyisi chama mang'eyo mosetimo election motimo digital election motimo gi computer en UDA kende motimo mokawo IBC ma ji obede ground motimo election moidhore maber ana challenge ODM ni ka gidwaro democracy ni ji bobet ni dwa yiero giluonga IBC giket digital ma ji yiero maber ma IBC mobedo witness IBC ni kanye Omullo uno kunyal pango wa ing'eyo George Bati kiye natado na nyisi UDA is a very junior party okonyal pango ODM natado na nyisi ni kata mari kanyo gitimo ka to nyi neno kama lala ogeng mana girunge oko adona nyisi ni kata mar Omullo mowacho no ni neno ka faction mar Malala ogeng mana police ogengo girunge koro UDA as a party is very junior to ODM Omullo nyal biro kano opango ODM osebedo elections makata mana joten kotelo moko mantiere e UDA ka ni detimo yiero maber giketa digital giluonga joma independent ok jo ODM ni election board gibedo election board to gibe giluonga IBC to timane yiero manche jo UDA timo ang'o munyalo nyiso ni kwa maber jo piny dhi yiero jo mopogore gi joma faces gi wanene ODM Omullo kata marunyo nigi koko kaka piny Kenya chalo sani iluong Zachary Mugah kamata ang'o munyalo nyiso nyikora Mugah jwang gi ote ma itero godo ganda e yueyo kata e nyasi mar Christmas ni mae kama piny nitie santo mae gimunjo bed ni timo kaka ganda erokamano George Bati ananyalo wacho nyikora Mugah jwang ne sani en mwaka makoro nyithindo mag klas 12 tieko penj kendo gidhi mbele sikundo lor koro wakwa mana jonyuol ni mondo rit nyithindogo maber mondo ngimagi kik kethre to moloyo walem ni Raila Amolo Odinga e kome mar USC mibiro dhi yiere February next year wan kaka jo ODM as a party wadwaro kwe Homa Bay wadhi time yiero maber e grassroots level kendo nyocha wasewuoyo gi jakom marwa Gladys Wanga jakom national ni yiero bed gi kwe kendo wan kaka jo Homa Bay to pod achaka wacho ni wabiro dhi yiero jakom mar county jakom onge jo party jakom mandala ma nyalo mi officers mag party bedo active to mano en mana none other than Ong'ondo Were ma en mbunge ma Kasipul mano kalure gi chung mari ing'e ni George Bati en chairman mar ODM George Bati adona wach ne kata ka biro ka mano kalure gi chung mari wacho ni in kaka Mugah nikech George Bati ma koro oken kar party en gimi wacho ni mai George Bati ka mondo Kasipul tigna winjo ground yasetelo ni jopiny wacho ni gin mano chung mari
mano wach ni chung mar Mugah Kamata. Chung mar jopiny. Mano chung mar Mugah Kamata. Yes. Koro ato gimo ugonya maber nikech sano ka chairman mar ODM osebedo gi candidate ne. Koro ato kada wuo. Lakini gimanyiso jo luo gi jo piny ni ulem ne ker nikech nitie pango moseketo sani gi kaka Kenya nitie wadwaro lemo to wadwaro riwore kanyakla kaka jo Kenya mondo wang'e ni Kenya chomo kende kendo wach ni walemo ne jakom bende nikech mikakati moketo mar yudo AUC gi chawayudo nikech jatenda mochung'ne kanyo to kendo budget nitie koro nyiso Mugah gene ni gibed mos gi ore kendo gi lem maber to ji bedo gi kwe to kata ka ji timo to democracy mar ODM ne gitima wadwa ne tima dara gibed gi support gima wacho ka Ramogi ni mano paro mag jogo mano wuoyo paro mar Mugah Kamata kachiel kod pacho Omullo Junior oken pach Ramogi TV e yo mora mora onge jasesa mora mora mar Ramogi TV siro wan ka mondo wago mbaka ka wangiso jopiny kama piny dhiye ka kamano erokamano Ramogi kuom kete Ramogi TV ratil ma kawuono nyingen George Bati lo Omullo Junior kachiel kod Mugah Kamata oriti masani